Inapatikana kwa maduka karibu nawe. Ewudlumo wigiti mojere wa goko gimbaka kanya kurum gajong ng'eyo ni mbaka no ema loko piny, mbaka no ema konyo piny. Sama piny oloko ng'eyo kama kaka oganda wakudho piny ni to koth moro mane ochako gowa ni ochako gowa gi karang'o to en ang'o mwanyalo timo. Oyola gi Victor Marende wacho kanyo ni geno moro nitiere. Ang'o monego oganda luo tim kapok wadonjo e chuny wach ma kawuono kachako di David. Nitie gik mang'eny ma oganda wanyalo timo to the bridge manyalo kelonwa lokruok mokwongo en ni nyaka koro wang'i kaka koro watiyo machiegni gi sirikal mantiere chakre county level nyaka national to kendo winjo waket kata mana wajumbe wa tesre mondo gikelnwa information mang'eny ma jowa mang'eny nitie moko mang'eny makalo mawinjo bed ni jowa chopo ne jowa tok chopga. Bing'eni nyalo timo klas 8 kok idhi e secondary school titimo nyaka degree mibed professor. Mano system mane nitie kitimo klas 8 tidhi Kenya School of TVET titimo certificate moro kanyo to certificate no nitiere kaka giketo grading no mekiwuok kanyo to idhi e diploma, kiwuok e diploma tidhi e degree, kiwuok e degree tidhi e masters, kiwuok e masters tidhi e PhD kano kitimo secondary school. Kendo king'iyo program mar Kenya School of TVET no idugi penjo ni to kare secondary school ni chalo gi moseche moko oketho ne ji time nikech gima lich maben wasome secondary school masani wanya paro go ne okapa paro tako nyathionge information na go gintiere ma ng'ato nyalo timo kendo kidhi Kenya School of TVET course mitimo I think around 6 months kitime kamano to nitiere moko bende mwinjo beni jowa bende chopo kaka nurses moko madhi Germany ka ing'eni oganda ma osiepe wa mawuok e wigot malo kae gine gitiyo gi sirikal maber magimiyo jogi information mage ka opportunities ma government ka nini opportunity moro no biro ma nurses dhi Germany to gikaw to gitere Mount Kenya University ma en gima en program madhi mbele Mount Kenya University ting'eni ng'ama wuoye onge to jogo dhi mang'eny kabisa. Samoro rege university no gitimo partnerships mang'eny. Onge partnership macha mar government. It's a government program moro mane ker ne negotiate gacha. Ipuonjo gi Mount Kenya ka inipuonjo gi Germany magibed gi certificate mar language German language ilongo ni B2 B2 kiseyudo B2 to in nursing to give me that bridge to iwuok to gidhi but nitiere a lot of things ma jowa nyalo tiyo gi jotendwa mondo mi ochop ne jowa opportunities go mwalo kucha. An gima temo nyalo nyiso jowa ni wach mar uso lo titero nyithi school cha machache gima bro hinyo in the coming years nyaka wang'e kaka wagolo wach no oko.